chiemo sano. Kodhi sana, odhi nyaka wawach ni 3 days ama. Alafu ntie swali moro wach apilo. Apilo ber ahinya, by the way, nikech konyo golo kentie uchafu mora ichiemo ma waa chiemo sano. Koro apilo konyo gengo kantie any bacterias ichiemo ma waa kao. To bende konyo nikech apilo bende samoro bende wacho ga ni konyo lakini excess mare ka en ng'at man gi issues kaka hyperacidity worsen case no. Koro jomachal amano wangiso gigani kata giwere kod spices, to part of spices go gina apilo bende. Apilo no be konyo bloating nikech jomoko bende wacho ni samoro ka gintiere gi achiedh nade mar ich, samoro chamo oganda mang'eny apilo nyalo konyo. Apilo golo nikech konyo kod increasing metabolism nino. Yani kaka warego chiemo mond odonj I dendwa.